Yakoromogi tarik en 24 dwe mar 10 higa mar 2025 en wuok tich mogik e dwe mar 11 higani, kendo ma en chenro mar migago. Wantiere kod mathoth ma waikoni magi e weche ma wamiyo pek. Jatend piny Kenya William Ruto orwako Prime Minister ma Malaysia Anwar bin Ibrahim matimo limbe mare e pacho ka. They have destroyed 1.5 million in a span of 3 weeks. And the purpose of the destruction is the by-election. I'm not going to fear anybody. Kanyo medo kwedo tulo mag siasa mosebedo kanenore campaign matone yiero madundo mochan tich ang'wen. Jiodak ka, mabede nitie ka. Nyako lwendi ni nitie ka gin gige sirkal. Ok miwa muda mondo miyo kata kwa gologi to gigo te wadar. Kor ka gibigidage. Jopiny e kardak ma Ododa e boma ma Migori yoke wichendo madaro gi mondo chiw thuolo ne gero udi manengo gi oyweyo. Machiegni Nyakoromogi inyalo tudri kode lewa duto mag tudruok gin mago ma oyaw kaka pile. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Piny owacho ma Kenya kod piny Malaysia oketo kokgi winjruoge mopogore mag dongruok e kind pinje ariyo kaka okang' mar bero uchumi ma pacho ka kod jiosiep. Prime Minister ma Malaysia Anwar bin Ibrahim e kinde nyasi manobagi ka jot ma jatend Nairobi opoyo okenge ma piny Kenya osegoyo e bero uchumi ma pacho ka kod chenro mag bero ngima jo Kenya, ahinya to chenro mar gero udi manengo gi oyweyo. Jatend piny Kenya William Ruto bende oyango ne piny Kenya kod Malaysia dimedo bedo e tudruok machiegni ahinya bero ohala kaachiel kod keto mwandu motenore kod limbe, ohand mwandu mag puodho kod dongruok mag kembe. The object, a bilateral air service agreement to expand connectivity and ease of travel between our two countries to boost trade and tourism. A second MOU on tourism cooperation to strengthen two-way tourism investment and joint destination marketing. A letter of intent on the twinning of Nairobi and Kuala Lumpur to enhance city-level cooperation in urban planning, technology, and service delivery. Some of your big engineering companies are welcome to work with us as we expand our highways by another 2,500 kilometers and another 28,000 kilometers of road around Kenya. There is for private-public partnership. There will be opportunities for investment. I'm particularly not only excited but assured meeting you and looking at this country. And of course, the advantage of visits like this is that you prepare, you learn, relearn the new ventures, the new initiatives. And I have great belief that Kenya will be one of the stars in Africa. E weche mag campaigns, koko pod nenore kinde mag campaigns mag yiero madundo ka kuonde malipode makamago nene machiegni oting'o Kakamega, Bungoma kod Machakos. Joket piny owacho tesro kwedo kokono ka bende gikwayo mondo ng'i gik majimbo koko ahinya to bang' monj mane otim ne gavana ma Trans Nzoia George Natembeya e gweng' ma Kabuchai. Elizabeth Ajode nigi ler. Kodong' ndalo manok to ji dhi e yiero ma adundo e Chwele Kabuchai Ward, jago ma jahigni 70 owito ngimane kaluwore kod koko mane owuok e kinde campaign go. There was one person, a 70-year-old man, who during the stampede was injured, and when he was rushed to Narodo Health Center, he succumbed later at night. Kokono ok get mana jopiny kende. Jaod bura ma Kabuchai majimbo Kalasinga bende en achiel kuom jok ma oketh mwandugi ahinya to kare mar jot. The destroyed property kwa hoteli was worth 3 million. Hapa, they have destroyed 1.5 million in a span of 3 weeks. And the purpose of the destruction is the by-election. I'm not going to fear anybody. All this that has happened will never haida niweka baridi. Jotelo maketo sirikal tesre oseyo tulo kod monj ma osebedo katimore Kabuchai. Vile mutafanya itadhihirishia wa Kenya
kwamba wale wako tayari hawatagawanyika tena, watapiga kura pamoja, kura ya kujikomboa. Tunasema serikali wakati wa kutumia fujo kugandamiza wanasiasa ambao wanapinga serikali iliisha na Moi. Hii enzi ya Gen Z hakuna kuiba kura. Tulo kod koko bende olak nyaka Ukambani. Bang' koko mag campaign e ward ma Mumbuni North, John Wambua Musau koro yudo thieth e hospital ma Machakos level 5, tim ma bende okwed kod jotelo makono. Violence is an election offense. Na kwa hivyo tumeuliza polisi ndio waweze kuchukua hatua mara moja, kwa sababu wale ambao wamefanya hiki kitendo ni watu ambao wanajulikana na polisi wameambiwa, na kuna wale witness ambao wamewaona, na kwa bahati nzuri vile kuna videos. Katabed ni CM osechiw kod IBC ewi koko mag campaign, gwandruok pod neno e gwenge ma opogore ma ochani e yiero tich ang'wen mar jumani. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Pod wantiere weche mag yiero. Jo od bura e duol ma keto piny owacho tesre koni gi chich ni piny owacho ni kod paro maling'ling manyiewo joluto mbulu kendo rocho duoko mag yiero e kinde yiero madundo mibiro bage pacho ka. Ka giloso kampen mag yiero madundo mag jochung' ward segweng' ma Nyansiongo, Nyamaiya kod Ekerenyo ma yudore kaunti ma Nyamira, jotelo kwa joluto mbulu mondo kik kaw omenda matinda omiyogi mondo olok pachgi kendo gichiwre neno ni giyiero mana jotelo mani kod lek ma kelo dongruok. Gikoni jopiny nyaka mi thuolo ma yiero jotelo kaluwore ni katiba omiyogi thuolo no. Mbinu moja tu, mbinu ya kutumia pesa, ya kumwagia wananchi pesa. Lakini hata ukipatiwa shilingi 10,000 kwa siku 30 ni pesa ngapi kwa kila siku? Si ni 300? Sasa ukipewa hata 1,100, hiyo itakutosha ikufikishe 2027? Pesa itasaidia Ruto ama inamwangusha? Serikali imeanguka ama serikali haijaanguka? Ruto mas! William Samoei Ruto amejua nguvu ya kupeana hongo hata kwa wabunge. Hiyo hongo usijaribu kuleta katika kinyang'anyiro cha MCA ya Ekerenyo ward, kwa sababu tutakufinya. We are not going to allow you one extra minute in office in 2027. You have messed up the health system, you have messed up education, you are messing up the economy. Na wewe tunakuambia tumekufungulia njia expressway kutoka Nairobi mpaka Sugoi. Wewe Mheshimiwa William Ruto, tunakutuma nyumbani kwa sababu ya sera zako. Wewe ukisimama unadanganya wananchi ati SHA inafanya. Mimi kama seneta wa Nyamira nikiwa Ekerenyo nataka niulize wananchi, SHA inafanya ama haifanyi? Inafanya, haifanyi? Ruto ni muongo si muongo? Gavana County ma Nairobi Johnson Sakaja ochopo nyim komiti mar od bura mar Senate kama oduoke penje wi tiyo gi omenda mag dongruok e komenda mag 2022 2023. Moko penje mokwako Gavana Sakaja gin chudo mag gope county manoyudo apisi kowuok bilion 118 nyaka bilion 86 nyaka sani. Kata kamano lero ni loko lai mag chudo yore manyasani osebedo yuto e county kowuok bilion 10 nyaka bilion 10 kod 3.8 e komenda. The pace is not quick, and that delays handing over. And even when I said we have no stalled projects, if you look at what I've listed, a lot of them are what had remained under NMS that is now being brought back to us, and then before my time. Yeah? But within our time, all projects have been funded. Further to that, Senator Chair, there are no projects that we have said should not be completed from previous administrations. It will be a great disservice to Nairobians if the second governor abandons all the projects initiated by the first governor, and then the third governor. Now, you know, we've had a few in Nairobi that I say I didn't like the previous one and I leave his projects. Chair, we started with Governor Kidero's projects that were not concluded. The one which is really for me a painful one is the rehabilitation center. Wadi Migori
Oganda miche modake kadak ma ododa sub-county Masuna West se opinyo wacho kuom chenro mare madaro gi kadak no mondo gichiw thuolo ne gedo mar ute manengo gi yot mong'ere kaka affordable houses. Jafombo marwa Juma Miolel. Kuom kinde moro modu achiel pacho oganda kadak no mar ododa sub-county Masuna West osebiro kadangni bang'e do maling'ling ni piny owacho koro chano daro kar dak no mondo koro chiw thuolo ni gedo mar ute manengo gi yot. Kata bed ni ande pok giyudo ler malong'o e yor andika makonogi mondo koro gidar e loni, bende giwacho ni ne ginyiewo higni malo 40 mokalo muko mag ute sanja e kar dak no mane piny orugo kawuono. Koro jodak gi wach ni ranyisi ni piny owacho chano daro gi e tok chik. Asedak geto ka for the last 40 years. Nang'iewo lo gi majiwo doda. Lo ni onyiewe. Ok en lo mar sirikal. Koro jogi osebedo ka chandowa e lo ni seche te. Ma kata nyithindo ma wan go sani yumba gionge gi kwe ka gineno ng'ama gikia kata gineu kama giringo gibiro ni mami darowa. Familia Sanja ne oninde koyo e kar dak ni mododa bang' moko kuom utegi ne ochak muki. Tina moko sekethore ma otachiele cha. To sirikal kiawa gineno ni wan joma ok dhano. Kidwa loso gimoro kikuongo iwuoyo gi ji man kanyo to wabi wan sirikal. Nitie ka, ji odak ka, mabede nitie ka. Nyako lwendi ni nitie ka gin gige sirikal. Ok miwa muda mondo miyo kata kwa gologi to gigo te wadar. Koro ka gibi gidage. Jodagi mododa ka otele kod George Nyamwaya oramo ni kar dakni ok giwuoge nikech lopegi ne ginyiewo kod wuon lo higni 40 mokalo. Nitaonyesha ilikuwa hii ni 2016. Hii ni mojawapo hiyo kadi tulipata wakati hiyo. Na hii ilibidi wao wenyewe wameandika alafu kisha wanarudisha watu plot moja wanarudisha watu kama 8 in 2016. Hiyo ni county government ya kwanza ilishakuwa kazini. Masi mwenyewe watu wakao kwa board meeting na yeye akaruka, hakuna file yote ya Kododa Estate. Uzuri tulikuwa na documents photocopies tuko nazo hapa. Wanakuja kututisha eti tuame. Na sisi tunasema hatuwezi kuama. Daudi Ayiera wach ne onyiolo e kar dak ni mododa higa mar 1972 kachakre higano nyaka kawuono osebedo mana ka odak kanyo kendo ok ong'eyo gimomiyo koro piny owacho dwaro dar e lope. Nikahusika hapa mwaka 72 na ndio niliingia hapa. Mpaka saa hii nimesekea hapa ikia serikali atinataka panya vitu yake hapa. Tuache kwa amani na sisi ndio serikali. Jodagi mododa wach ni kar dak ni ema gisebedo ka ging'eyo kaka miechegi kuom higni kendo onge kama ginyalo dhiye ka piny owacho koro darogi. Serikali ni hao. Tusaidiane kwa njia ya amani. Si tutoke na kama tunalia na sisi ni wazee hatuna mahali tutaenda. Sisi pia tufanye venye watu ya kwa estate huko Pandipiri walisuluhishiwa maneno yao. Sababu hakuna hata wale walinunua venye hapa sisi tulinunua. Hakuna mwenye alipewa shamba bure, hatujarithi. Afisa maduong' e migawo molo e kaunti ma Migori Andrew Mera wacho ni loni en mar piny owacho kendo sani osekete tenge mar gero ute manengo gi yot. Ododa estate to be specific is 0.9 HA and from the plan it is reserved for mixed use development. That's why we gave it to the contractor, I think 2 weeks ago. So the contractor, through the State Department of Housing and Urban Development, we have officially given out the site as a county government. Mwera wani loni mar piny owacho ne oketenge mar gero ute manengo gi yot bang' jodongo Masuna West, mano Masuna East, kaachiel kod gavana ma Migori Ochieng' Nyako ne ochopo winjruok kod jatend piny Kenya William Ruto. His Excellency was concerned that he is doing affordable houses in other parts of Migori County, but he's not seeing any breakthrough within Migori town because that is the headquarters of Migori. And therefore, we gave suggestions because that is part of our parcel. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mane jatend migawo mathieth Susanna Humicha oyango ni obiro laro kom mar Governor County ma Trans Nzoia yiero maduong' mabiro. Koloso kod jodak ma Sitatunga e kar timo bura ma Cherangany na kuminjo wacho ni jodongo ma gweng'no osemiye sir ma laro komno kaluwore kod pek ma county no kadhoe. Singo na jodak lokruoge yore telo kod dongruok koko ni Governor masani
siko managi siasa ma ok tina jopiny mane omiye telo e yiero mokalo. Na katiba ya Kenya inaruhusu Mkenya yoyote wa jinsia yoyote kuwa katika nafasi ya uongozi. Kwa hivyo leo wamenipa mwelekeo na kusema ya kwamba sio lazima, na wameniondoa kwenye kiti cha wamama. Kwa hivyo nataka kuhakikishia kwamba mimi ikifika 2027 sitatafuta kiti cha wamama. Familia imenipa mwelekeo mpya, na huo mwelekeo wa familia ndio ambao nitafuata. Sehemu zingine kuna magavana ambao wamefaulu na ni wamama, wengine wanaenda muhula wao wa pili. Na sisi tumekaa hapa Trans Nzoia tukasema mbona pia sisi tusitoe governor mama, na Mungu ametusaidia na Mungu ametuonekania, na tuko na hapa ambassador Nakhumicha ambaye tumemweka mbele ili aweze kutafuta kiti ya ugavana wa Trans Nzoia 2027. Wawuok e gwenge mag Trans Nzoia wadhi Baringo, luoro medore chuny jodak mojote alwora mar nam ma Baringo. Kaluwore kod chal mar namno magisani kelo ranyisi ni nyalo riwore kod pi nam ma Bogoria ma en pi chumbi, kendo kelo tho mag le mag nam kendo ketho chal mar alwora e gwengego. Jafwambo marwa Cynthia Onyango lero jodak wacho ni sani gidak kod luoro kaluwore ni gimoro machalo popni ma pi mawuok e bwo lo ma bende nyalo dipo ni nyalo kelonegi masira ka ok okaw okang' mapiyo. Tipo ma ikawo gi malo ewi nam Baringo nyiso chal mar pi mopong' thich kendo nam molak nyaka oko kendo madho ute, kuonde thieth, apeyni, kuonde timo nonro, sikunde kod bunge ma le yande odakie. Chal makoro kelo luoro e chuny jodak kaluwore ni gie sani okinyi kod odiechieng' ng'eny mar pi medo mana muomo. Manenore ka midhiero mapek moloyo en luoro ni chal ma kama kide kelo riwruok mar pi mawuok e nam ma Bogoria kod nam ma Baringo. Kaluwore kod jorit le mag bunge alworani, nam ma Bogoria pige otimo chumbi mang'eny kendo ponono ni pige oriwore kod mar nam ma Baringo, to le kod yiende manitiere alworani nyalo tho kata bedo kod rochruok mapek. Currently now we are staring on an ecological disaster because the two lakes, Bogoria and Baringo, somehow threatening to meet together. So currently we are looking at the potential mix-up of the two lakes. Lake Bogoria being a soda lake with a pH of 9.8 up to 10.6, while Lake Baringo is a freshwater lake. If Lake Baringo will turn into a salt lake, then that means the hippos and the crocodiles and all other aquatic ecosystem will change completely. Kaluwore kod jotim nonro ewi chal mar medruok mar pige mag nam ahinya to mag nembe mayudore hoho mar okak, en ni chal ma kama nenore mabedo mojimbore e nembe mayudore hoho mar okak to ok nam lolwe. Gino magiwacho ni dipo ka ikelo kod gimoro nono mopogore kod lokruok mar kor lwasi. Increasing water levels both in the Rift Valley lakes as well as in Lake Victoria. But this time round, we are seeing the increase in water levels in Rift Valley lakes, whereas in Lake Victoria, the water levels are receding. It's reducing. It's not the same effect we are seeing with the Rift Valley lakes. So that's what makes us believe that it could be something beyond climate change and beyond the rains that we are reporting in the catchment areas of this Rift Valley. Wich bar mar midhiero ni bende koro medo kelo luoro e chuny jodak mawacho ni gie kinde ni machiegni ne gihinyo winjo gimoro machalo pi mapopni kawuok e bwo nam ma Baringo mapok ging'eyo ni en ang'o makele kata pek mar midhiero monyalo kelo e kinde manyime. Usiku tunasikia maneno hapa inasema dudududu hapa ndani. Hatuelewi kama hii lake inaweza kusink ama itakuwa namna gani, kwa sababu hatujawahi kusikia kitu kama hiyo. Inapiga kelele usiku. Na hiyo kelele hatujui ni ya nini. Medruok mar pi nam Baringo kod Bogoria osekelo rochruok mar chenro mag dak ka gie sani giyango ni ng'eny oganda osedar kendo kinde ka kinde ute imedo muki chal mamiyo oganda majote alworano koso kuonde mag dak. More than 100 households hapa. Na hiyo watu wote ukiangalia kwa household moja iko kama watu 8, watu 5, watu 10. Kifanya hesabu kwa sababu nyinyi mlisoma, mtafanya hesabu yenu, mtajua ni watu ngapi. Hii ni sublocation mzima hakuna. Na kama itakuwa sublocation hakuna, ni watu ngapi kwa sublocation? Manyumba karibu plot 30 hapo. Bado inatolewa na zingine bado inatolewa.
So far mimi nimetoa manyumba karibu 40 something na bado naendelea kutoa. Shortage imekuwa ya manyumba, hakuna mahali watu wanaweza lala. Mpaka watu wanaishi kwa maduka ndani sababu hakuna mahali pa kuchenga. Jodak ywak ni apeini sikunde kunde thieth koda pise mag apisas marito le duto pio muomo kendo nok mar tije bende koronenore kaluwore kod dok chien mar jotim limbe alura makono. Wasungu ama wapita njia walikuwa wanapita hapa wote. Hii barabara ilikuwa inaenda straight baharini, lakini maji ikaruka. Gate tulikuwa na gate ya kulipia watu wakienda Lake Bogoria, hiyo ikafuruka. Wao watu wa game reserve wakahamisha wakaweka gate pale juu ikajaa, wakahamisha tena wakaenda juu ya mlima. So imeathiri vitu mingi. People get employment, they educate their children, and now we are losing those jobs. So people are going back to square one. So education level is going down, as affected indirectly by the water level rising, because the domino effect can be felt. Kwayo ichwalo ne sirikal mondo keto kenge mapiyo mar kelo kony ne jodak mawuok e alwora ma Baringo kendo konyo e yore duoko chien monj magie sani. Apisas mag le wacho ni medore e kind jodak kod le kaluwore kod nok mar chiemo kod laro kuonde dak. So tunahofia saa hii shule, tunahofia kuna wenye hata wana mashamba huko milimani, tunahofia center ya hapa. Ile vitu yote iko kwa hii center, sijui watu wataenda wapi. Conflicts, we've seen loss of lives, we've seen injuries from this. And the other thing is, for example, for hippo, human wildlife conflict, and looking at the hippos, it is because the riparian ecosystem, has been depleted. The grazing areas where hippos used to graze before, has now been getting smaller and smaller all the time. We also have the invasive species, Prosopis juliflora, commonly known as mavenge, which is also growing near these lakes. So there's a very thin space between the lake and the grazing area. I mean the riparian ecosystem where the water is here. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Erokamano Cynthia Onyango kuom sigana machal kamago ne joma ohera luora. Ponipi ma wacho ni en salty water lake oriwore gi fresh water lake. Inyalo ng'eyo kata rech biro bedo gi chandruok, gik modak e nam biro bedo gi chandruok, alwora biro lokore, kendo koro ma wacho nang'o mateko na ng'eny biro muonyo moro nikech salty water lake joma timo science pH ni malo 9.5 to 10 nyalo biro ketho ngima mar mwandu mag nam emomiyo gintiere kod ywak. Kik idhi mabor nyakwara mogi, ka waduogo pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mar migago. This festive season, experience two worlds of one journey, from the vibrant streets of Kuala Lumpur to the modern charm of Singapore, because the best adventures connect culture, flavors, and moments that live far beyond the holiday. From just $2,200 per person sharing, enjoy 4 nights in Kuala Lumpur and 3 nights in Singapore. A fusion of tradition, culture, and wonder. Celebrate the season in color, culture, and connection. View travel, moments that matter, memories that last. Gweno to ichao gwang. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.
Mondo miyud thuma mar Xna kaka skiza tune mari di star 860 418 hash. Ramogi TV e audio thumbe duto. Machigni nyakoro monga juange chenro mar ngoma oake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. E kaito tichario. Reggae oake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoro monga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakora magajong Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga rio. Kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV chenro mar migago riwruogo nagi mideno ni jonam e kaunti ma Kilifi wacho ni tho ma Migosi Odinga dhi loko siasa e kaunti no to chutho ne jogo magikoni osebedo katiyo gi nying Mosend Raila Amolo Odinga e dwaro lemo mag telo. Magi ne giwacho romo mane gibago mar sidho ayanga riwruogno magikoni geto kelo kanyakla nagi modak Kilifi kendo tayogi e chenro mopogore opogore mag dongruok kod ohala kaachiel kod siasa. Joja oko nigi ler. En romo mane okelo kanyakla jokanyo e riwruogo nagi midendo ni Jonam Kanamai Welfare Group e nyasi mar sidho ayanga riwruogno ei Kanamai Kilifi. Kae ne gikoni achiel kuom gigo mane omiyo gibiro kanyakla en garo gi chien josiasa mosebedo katiyo kodgi marach to chutho e kinde mag yiero. Ni igni mang'eny osenyiswa ni wagoyo chungwa sita adwaro jeshi madhi konyo Raila malo. Samo uyo kodi kani gadieri mar Nyasaye ko kariamo Raila mikonyo malo onge. Wadwaro ni joma wadwaro piny ka mong'ewa kendo nyalo konyowa ka. Wadwaro yier joma koro sani ong'ewa kendo wuotho godo e lain achiel. Mong'e ni kwaluonge ka jonam to gimiwa gimoro wagero go jodalawa. To jeshi mane konyo Raila malo ka koro sani to ging'e ni Raila mikonyo malo to onge. Gitiyo kodwa kaka ngas. Ka giseyudo gik mabeyo magidwaro to giketo wakando. Mane momiyo waikore ni wambe sani wadwa ni mondo wabed gi bargaining power. Samora mora ma koro timo election to wabedo gi bargaining power nikech wambe koro wan gi numbers. Gilero ni nok mar lemo mag telo osemiyo nagi neno matek Kilifi, omiyo gombo margi en neno ni gisirore gin giwegi e riwruogno magikoni geto tayogi e chenro mag dongruok, ohala kaachiel kod siasa e kind weche mamoko. Miyo tich mayot mar yudo tich, samoro ng'ato biro ka to pod onge tich, to kiyoni ka ji oriwore kama endi, samoro dhi yoro ka loan ni moro ka chako go biashara moro matin kama, dongruok iyudo koa kuom riwruok aina. To wan kaka jobura wanyaka pesa ni wachak godo ohalawa mondo kila ng'ato ojung kien ma ong'eni en gi gimoro monyatimre nadi monya yudo kamoro. Odnya timo ande moro to miye faida to yudo kako dak go maber. Wadhi lose mobeda sako makoro nyalo holo ji pesa madongo mondo ji otim godo gigegi maginyalo timo. Kaluwore gi kaka wadak koni, wadak kumabor, to ne wadwa ni mondo jogewa obed financially empowered. Kaka jonam sani, wan mai party wa, mwada donjo gode riwruok mar joluo moro amora muluongo wa, to wadonje kaka jonam. Koro wadwaro mano moja mar joluo bed kamoro achiel. Kata kamano, gikoni maduong' magidwaro en neno ni onagi duto biro kanyakla kendo loso gi duol achiel mondo mi giti gi kwan gi mathoth mar kelo moko kuom lokruoge magigombo bedo godo. Gima duong' ma ji timo en EPZ. Gitiyo EPZ. To EPZ kaka wang'eyo en ni gichulo ji pesa matin. Nyimine wa kod owetewa ma wantie go ka iyudo ka ng'eny gi nitiere kaka gitiyo e EPZ, pesa michulo gi tin, gidak e dak marach ma ok chal ka gima nitie gima gitimo. To kaka an awuon, nikoro kaka an wuod manager, iyudo ka jodala ute ma joluo dwaro kony kuomi, to in bende kaka office manager ionge go. Koro wakwayo ni jowa ma Kilifi ka wariwre mondo elective post gi wayude jowa modonje igi kata jomoko abich
Koro koluongo kama to wane mwakonyo jowa mani kae sana. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Riwruok en gima ber, duor mar obila obedo kod wuoth mamole apaya kaka yor golo dok e it oganda kendo jiwo joriembo kod ji matiyo kod apaya mondo obed akiche kinde ma gitiyo kod apaya en ni giduoko chien masiche. Piny owacho koni jumbe ariyo mabiro kwan wuoth biro medore e wang' apaya omiyo oganda nyaka tang'i kinde mag ni apaya kaka yor gayo masira. Gi joderepe mag nyamburko mondo chan maber kaka gidhi tayo chenro mag apaya kendo weyo ng'weri titi e ndara. Chenro ni gero chiwo puonj makende ma temo chiwo ng'eyo ne jogo matiyo kod apaya kendo bedo makare e ndara kinde ka kinde. This December is, can we travel safely? Just plan our journeys. Take some time to plan your journey so that you don't do what? You don't speed on that road. Take your time to plan for your family. Can some members of the family travel differently with the rest of us? Other than putting everyone in the same car, and when something happens, you lose a whole family. I also want to indicate that all our traffic checks along major highways and all over the Republic, we will be having officers to check on Wananchi. We still have roadblocks at specific areas. These roadblocks again checks the general security of travelers and even traffic cases. Therefore, we also urge Wananchi, where there is a problem in the vehicles, public service vehicles they travel with, they are free to report even at those roadblocks and the traffic checks so that all of us become responsible. I want to take music to Kenya, this message of road safety during the festive season through music. And actually, as the police has mentioned, that next Sunday we are having the Songs of the Season concert. And this is about road safety. So we are inviting all Kenyans to come and listen to the songs. And throughout the festive season to January, these songs will be played on our media stations. And that is one of the ways we are going to reach a bigger audience with the messages of safety. Duol Marango tiyo kod math kara kuonge pacho kana kada ogolo siem kendo jiwo jotende dinde kod jonyuol mondo tika nyakla ma tieko math ma okopuodhi e thurka ma inyoro were. Nakado koni jotende dinde kod jonyuol ni kod thuolo makare ma keto mainwe kedo kod math ma ndiwo. Gikoni kit puonj chwalo kido makare kendo nyao thegruok kod timbe magalagala. Giloso Chebisas, County Manandi, kanisa mar AIC, bade Manandi, duol manakada. Okoni lwenyo dwaro nyuako lwedo kanyakla kod gombaka girowere. Viongozi wao ilikuwa tuwapangie mikutano mbalimbali. Viongozi wa kidini ni washika dau muhimu katika kupambana na matumizi ya pombe na dawa za kulevya hapa nchini. Ndio manake mchana wa leo tumejiunga na dhehebu hili la kanisa la AIC kwa kikao hiki cha kina mama ili kuwahamasisha kuhusu athari zinazotokana na matumizi ya pombe na dawa za kulevya. Kama kanisa pia tutapanga mikutano katika vikundi mbalimbali vya wamama, vya wazee, ili pia tuwapee nafasi, tuje tupate nafasi pamoja ya wao kupeana mafunzo ili tusaidie watu wetu. Hasa vijijini tunajua kwamba watu wengi wamepotea, na inapofika Desemba kama hii tuna sherehe nyingi na watu wengi wanapotoshwa. Tupate kuwasiliana hata na mashule zetu, tuwasiliane na makanisa, tuone jinsi vile tunaweza kusaidia vijana wetu. Kwa hakika tunalia kama wamama. Watoto wetu wamepotea. Wengi sana wamepotea kwa sababu ya ulevi. Na imekuwa ni changamoto sana. Jaod bura ma Kiaru ndini nyoro nyiso tend Kenya mondo oywa wiye oket maino e chendo manyalo ywayo kembe kod joket mwandu mabiro konyo e chugo tije pachoka. Koloso Mombasa nyoro loni Kenya nyakoro bed piny manyalo loso mwandu meuse pinje maoko eka obed gi pek madongruok. Okoni Kenya ni kod nyalo maloso modhi tedo kendo ni kuot ni mwandu go podi kelo pachoka kuoke pinje maoko. Bedo nyiso piny owacho mondo ket lwasi makare ne joket mwandu manyalo chako hala makelo lokruok e pachoka. Manufacturing should only make sense when we bridge all the value chains
so that if it's canola, we are getting it from Kenya. If it's sunflower, it is from Kenya. The inputs, the concentrates, so that when we say we have edible oils, it is actually clearly made in Kenya. The second thing we call manufacturing is assembly. We have, for example, automobiles companies in Kenya. But do they actually manufacture or they assemble? I'm just triggering our minds. And as we do that, whatever spare money we make, let us invest. And let us not just invest in the traditional way of investing. We can buy a plot, fine, but it's not necessarily you buy 10 plots. You can own a home, yes, but you have no obligation to own 20 pieces of land. We need to awaken all this capital that is stale in our villages, in our estates. Riwruok ma jotije mag kaunti of Migori dwaro mondo piny owacho chiwo omenda mabalang' ne jogo modak e kuonde mosebedo kod lweny ka gitembe e sub county ma Kuria East mong'ere kaka risk allowance kod kuonde mangima tekie mong'ere kaka hardship allowance. Jagoro mar riwruok ma jotije kaunti ma Migori Sylvan Saraja wacho ni gidwaro mondo piny owacho ma kaunti no obi kod yore makare mabiro neno ni jatich mosetiyo kuom higni 3 ichoro malo e ngas mar tich. Araja Poeten kaunti wa Migori kuom tiyo mathoth mar bero ngima jotich ma oting'o mano machoro malo jotich maromo 1,600 e ngas e tich e kinde mar higni 3 mokalo. Jagoro ma kaunti wa Migori Oscar Lima wacho ni kaka kaunti ma Migori gisetemo chopo dwaro mag jotich pod gidhi nyime mar bero ngima jotich. Promotion obed automatic after every 3 years. Okay, bokiba again, bokipiny ng'ato, wadwan tiji obed promoted. Banka higa dek kosebedo, to jatich bedo promoted. Maonge koro nochako luwo weche mamoko. Ma structure mane waseketo, to wageno ni mondo luw mag achiel kuno wadwan ni mondo lokruok obede. Mok ni ka higa adek koserumo, to koro ka ibandho no. Wadwan ka higa adek koserumo, timiyi promotion no automatically. Mondo wane kaka konyruok nyalo bedo, kaka jotich mar county government of Migori. All workers, from drivers to non-skilled workers to our doctors who operate within the healthcare sector, all qualify for an extraneous allowance, which was budgeted as part of the CBA that they negotiated in the year 2017, and which we have continued and dutifully continue to implement. That gives all of them, irrespective of the area in which they work, a special extraneous allowance because of the nature of the work that they do. Riwruok mine mawuok e kaunti ma Kajiado ne otimo limbe kaunti ma Mombasa masomo paro wi chenro mar pur kod pith mitimo kod riwruok mine mantiere kuno. Matimore kar bedo ni kaunti ma Kajiado en achiel kuom counties man kod huma malach e weche mag pith. Kar kamano goni sani lokruok ma chal ma kor lwasi orocho chenrogi kendo nyakoro gisum paro. Joja oko miyo ler. Isechegi mawelo mathoth timo limbe Mombasa mar goyo abal kendo toyo ngona e otende modusi kendo manyangafu. Riwruok mine mawuok e kaunti ma Kajiado midendo ni Emogur to ne jotimo limbe mopogore. Kae ne gichopo e gweng' ma Mwakirunge e Kisauni mar sumo kit pur kod pith mitimo kod riwruok mine wetegi midendo ni Collaboration of Women in Development, kuma bende ne gineno makaa ma ok gol iro miloso yor lony manyasani. Sisi ameona nyinyi kwa mbuzi ya maziwa, ameona iko na ng'ombe ya maziwa. Hiyo kitu ndio mzuri, amenipendeza sana sana. Kienda kwetu sisi iko na kitu naenda kusema, ameenda kusoma hii na hii. Hata sisi tukirudi Kajiado, mama kama uko na ng'ombe mingi unaweza tenga 2 ile unaona inakuanga mzuri, ulishe, ujengee mahali pazuri na uwaletee hiyo majani, walishe na chakula inayofaa, ili ukifanya biashara ya maziwa yako yakuwe iko na ile inaitwa value addition. Ndio tukasema badala sisi twende Mombasa, twende tu, watu wanaenda kuogelea kwa beach, watu wanaenda kukula raha huko, lakini sisi tulijaribu kusema wacha twende tuwatembelee hawa wamama wa huko, kwa sababu inakaa hali ya hewa yao sio mbali sana na yetu, ndio tuweze kujifunza wao wanaishi aje. Makama iloso karkane, ilose gogo usumadoma, ilose go uoyo gilo. To gigo miyo bedo gi teko maber nikech kor kata koti kode matin to chiego chiemo, to kendo miyo kata muya migamo bed maber kendo oonge iro marateng' mamiyo kelo tuoche ta miyo obedo maonge go.
kendi tiyo gi nafas matin kata gi mach matin. Ni bende gipuoyo pith manyasani ma riwruog mineno timo mageto mana dhok kod diek machuok to yuto mare ni malo. Neno kaka mon ma Mombasa betiyo matek kech wan kaka jo Collaboration of Women Development warwako gi e pinyni mondo gine gima mon wetegi timo. Kech samoro giparo ni Mombasa kae ji oninda ma mon ok tim matek. Lakini biro negi kar kae omiyo gineno ka nitie puothe mipuro, nitie alode, nitie dhok, nitie diek. Moko kuom gine bende onyiso mor kaluwore gi pur mag alode mag nyaluo kendo ting'o kothego mar dhi temo e miechgi. Ng'ombe ametupendeza sana. Na ameona kwa shamba, yamefurahisha. Umelima mboga, hii mboga mimi sijaiona. Na hata sisi nimefurahia kuja kuchukua mbegu aende kupanda kwetu. Lakini kwa leo nimejifunza ya kwamba ukulima iko Mombasa. Kwa tunadhani Mombasa ni mahali pa raha, watu wanakuja tu kustarehe kuogelea. Alode man kar kae mokwongo gin alode mayudre mayot kendo kuonde mipidho gi kar kae gin alode mok ti gi pi mang'eny. Koro kar kae wan gododo, wan galot to wan gi bo. Koro alodego nikech tinde nitie chenro mopogre mitiyogo gi yedhe mang'eny mikungo go alot, lakini magi ok ti gi yedhego. Gin itiyo gi owuoyo manitiere gi mbolea manitie ma ok hiny ngima dhano. Bang' mano, wuoth ne ochomo Junda Mshomoroni e dho nam mar dhi neno kaka mine omako matek wach pidho yien midendo ni mangrove kaachiel kod pith mar kich. Pia uvunaji naona tofauti kidogo, sisi tuko juu kuliko, kwa sababu wanavuna kama hiyo mizinga yao wanapata 20 liters, sisi tunapata kwa mzinga moja hiyo 20. Kwa hivyo uvunaji wetu uko juu. Pengine mtoto wewe wakohoa, uko na kifua zaidi, hiyo ni dawa tena sana, ndio maana huwa asali ya mikoko iko na market. Kwetu ni nzuri sana, ndio hata tukivuna tunafanya tu kutafuta kwa simu. Vipi hiyo asali yenu ndio tunapeleka. Kae nigi pimo na niko pogore kod yudo mor kich. Pith mar kich bende en mano mageto garu gi chien jogo mosebedo ka ng'ado yiendego mar dhi tiyogo e miechgi. Tuanze kufuga nyuki, watu wakata miti sasa wakati maana wakiingia kuna askari. Wakiingia tu wanafukuzwa na wale nyuki. Sasa hiyo ndio usalama zaidi ya msitu, kulinda huo msitu. Sisi kwa kuweka nyuki kwetu tumeweka kama security, kwa sababu ya kuwa tukiweka hiyo nyuki kwa hiyo mikoko yetu haitakatwa. Sisi tuko katika arid drylands, hiyo ndio tofauti. Kwa hivyo nyuki zetu lazima tuwapatie maji, na wao hawapatii nyuki maji, maji yao wanaipata hapa. Sisi inabidi mpaka tuwapatie nyuki maji. Nyuki yetu ni mpaka tutafute miti iliyo juu, kwa sababu ya wanyama wao wanaona miti zao ni fupi, zetu tunaianika na tunaichunga kwa sababu hizi ziko juu. Kata kamano, ywak margi en ni kata obedo ni gisekawo ng'ala manyime mar loso nasari mag yiendego, jogo mawuok oko mar nyiewo yiendego ni piny mokalo gino magikoni nego chunygi. Tutokea tuanze kuweka hii miche, tuko na 500,000 hii miche yenye iko hii size, na hatujapata huo mfadhili wa kununua hii miche. Na hii miche ikipita basi huwa ni hasara kwetu, wanachama wanavunjika moyo. Wetu kama kikundi tulikuwa tunaomba pia tupate ufadhili wa kutununulia hii miti yetu ili tuweze kujiendeleza kwa kikundi. Sisi kupanda mtu mmoja inakugharimu pesa mingi, maana lazima uiweke maji yenyewe kuipata ni tabu, lakini wao wana kila kitu, wako na resources, sisi tunang'ang'ana kuipata. To kaluwore gi limbeno, mor kod ilo ne onyiedhore e kind kweth ariyo mag minego, ma bang'e to ne jonyoso miel kendo wer ka gigoyo singo margi ne en dhi keto e tim gigo magisomo ka kweth mine mawuok Mombasa bende koro chano dhi timo limbe ne minego Kajiado. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Eko Ramogi wadhi e yo ka waduogo weche mag tuke kikidhi mabor. It's big, it's better,
It's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka. Uweze ku experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, home of Chako chon loyo di kajuoga ma tiende ni bedo gi geng'o mach kod wiri mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Tuke rugby market